mag tuke gikone to jang'wech ma Odhiambo Otieno duoge pap bang' bedo oko kuom higni 2 nikech kum mane omiye bang' tiyo gi yedhe ma jing'o del. Otieno ni kod geno ni obiro chako ng'wech konyiso Ferdinand Omanyala mondo ikre ne piem mar atipo. James Opondo nigi ler mathoth. Kum mare mar higni 2 jang'wech mar aputh njiri ma Otieno duogo. Otieno nomi kum gi riwruok mar Athletics Integrity Unit bang' tiyo gi yath ma okum. Kum mare noduoki piny nyaka higni 2 bang' chwalo apil ne duol marango yedhe ma jing'o del e kind jotugo. Warado gi Mark Otieno e lap Kasarani Stadium mana ndalo machuok bang' yudo oboke kowuok kuom riwruok mar Athletics Kenya mamiye thuolo mar duogo e pap. Olero kaka lipot nochopone e piny mar Tokyo mana seche 7 kapok oringo ng'wech mare mokwongo e tuke mag Olympics higa mar 2021. It was really shocking because I was really looking forward to compete at the Olympic stage, and now it's something that nika umepatiwa halafu tena imesnachiwa imetolewa tena kwa mkono yako, so it was quite difficult. Jatugono ma en jagini 29 ni kod geno mar rieny ng'we mag mita 100 gi 200 kendo chiero mich mare. Otieno nochako rieny tuke mag manyo tiko mag tuke Olympics bang' ringo kendo tieko thuolo mar 2 tok Ferdinand Omanyala. En gi geno ni timo orako makare biro miye thuolo mar chako kama nowe higa mar 2021. Guys are running. Yeah, guys are running up there. So coming back, I just want to take each step at a time. I just want to enjoy the process, start where I left off, and just to see where this thing will take us. Kenya osebedo kamarach kotudore gi weche mag doping ka sirikal maduong' kanyakla gi riwruok mar Athletics Kenya osechako keto kenge makare mar kedo gi yedhe ma jing'o del. Kata kamano Otieno wacho ni Kenya nyalo timo mathoth e kedo gi yedhe go. Of course there are some places where that we need to come up, like in terms of building a laboratory over here, because when you're being tested, you'll get your results after 2 or 3 weeks. Ferdinand Omanyala osebedo katimo maber e ng'we mag aputh njiri kendo ng'ado tiko mar tuke World Athletics Championship mabiro timore giko higani e boma ma Budapest, piny mar Hungary. Otieno buonjo kendo lieko ni Omanyala oikre nikech ng'wech koro gidwa ng'awo e yo mamalo. If I chuck out the athlete out of him, what remains is still a human being, And that's one thing that we built when we were in Tokyo, because he was my roommate, and we really had so much fun, and I realized that he's more than an athlete, to be honest. Kenya biro timo mana makare ng'we mag aputh njiri ponono ne riwruok mar Athletics Kenya kaachiel gi sirikal oketo kuonde tiegruok kanyakla gi manyo jotugo marawere e kor gwenge. I can hear. Bang' bedo oko kuom higni 2, jang'wech mathiring'inyi Mark Otieno geto duogo e ng'we mag mita 200 kaachiel kod ng'we mag mita 100 kogeto tugo maduong' mar Olympics mibiro bagi e boma ma Paris, piny mar France higa mar 2024. James Opondo, Ramogi TV, Kasarani.